Aya wadonjo to weche mag tuke ni jaloch piem mar geche pacho ka endi Karen Patel olero ni ikruok mare makare miye geno mar timo maber e tuke mag Safari Rally higa mar 2024 mibiro bagi pacho ka e kind tarik 28 nyaka 31 mane Naivasha. Patel mariembo ne tim mar KCB kachiel gi jakony mare Tusef Khan biro piem e kidieny mar Skoda Fabia R5 e bwo Kenya National Rally Championships. Kano wuoyo gi jofwambo okinyi ma kawuono, Patel nolero ni mitoke nitiere rang'eny maber, to medo wacho ni ikruok magisetimo bende biro nyago olemo. Jabag tukego ogolo nying derepe mabiro piem e bwo Kenya National Rally Championships kamoting'o Nikhil Sachania, Carl Tundo, Jasmith Chana, Pauline Shegu e kind mamoko. E kidieny mamalo, jotugo mariembo ne tim mar Toyota Gazoo, Kale Ravanpera kachiel kod Takamoto Katsura biro bedo moko kuom derepe mabiro yuore tukego eko. Well, the game plan would be definitely still to attack as it was last year, but last year we suffered a few hiccups with regards to broken brake pipe, failed power steering, and then ultimately a damaged clutch due to the fesh. So yes, the Skoda I think is obviously is a different car. It's something I'm still getting used to in terms of its character and the way to drive it.